Ondonjane weche mag ohala ni johala kod jodak ma Kisumu geno mar bedo kod lwasi makare mar choko osuru kaluwore gi tend kaunti ma okawo okang' mar loko yore mag chulo osuru mondo time yor lony manyasani kokalo kuom tiyo gi mbui. Millicent Adhiambo miwaler. Kuom kinde, johala kod jodak osebedo kaywak ni mibadhi onyonore e yore mag solo osuru. Kalore kod jakom board ma Kisumu County, Dr. Ezron Makobewa, tend county no osebedo kalalo atamalo 30 nyaka 40 mag omenda michoko odiochieng kodiochieng nikech mibadhi. Ma wachako mondo wahakikisha ni johala mane chiro kata joma nigi matatu kata joma timo parking kata joma uso dhok koro ok mi jojuok pesa nikech wadwaro ni kuo wadwok piny to pesa ni ema kwa chokete to profesa biro hakikisha ni yath bete osiptal, pi inyalo kun, nyithindi inyalo mi basari, to kata ndeche maricho bende inyalo loki. Watime mondo waduok kuo to gi mibadhi piny. Makobewa oyango ni sani johala duto biro yudo yot kaluwore ni gibiro mana tiyo gi simu e chwalo chudo margi. Ka in ja ohala to jajuok kochopo kama intiere timie mana namba simbi, kisemie namba simbi tiyudo message tiketo mana pin ni tichulo 50 shilling mar omena no kata 100 shillings mar nyanya mano nego beni chulo no. Ka in gi mtoka ni dwa timo parking e town tinyalo timo kata *427# aina mitimo mag fuliza to gi mag banking ma online banking gi to mi menu ma inyalo chulo. Ka in ng'ama dwa chulo parking for the day tichula chula kanyo. Ka in gi simo maber mar smartphone to kata WhatsApp bende wan gi namba. Okaw thuolo no mar jiwo johala mora mora mondo kik chak solo osuru e yor chiwo omenda aching'. Kata mane osiptal sani wawacho ni ichudo mana gi pay bill, to pay bill no walinke gi kompyuta wa kuma wantiere ofisa ma kichudo Russia kati chudo district to waneno ni chulo pesa makama. Konyisi ni chul cash titamri to wabiro bedo transparent, wabiro keto screens madonge town ma wanyiso godo johala gi jo Kisumu pesa mwachoko to gi gik mwatimo kod pesa go. Okang' makama yangore ni dhi chwalo malo usuru ma tend county osebedo kachoko e ikomenda ni kowuok kuom $2 billion nyaka $2.5 billion. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ndege mawuok e piny Dubai